Jatend migao mar omenda John Mbadi omedo goyo poro ne sirikal mar Broad-Based mowacho ni e yo ma piny Luo biro yudo godo dongruok koloso e twak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Nojiwo oganda Luo mondo obed gi horuok e kinde ma sirikal chako keto chenro mag dongruok e gwenge ma Kaluo kendo gitegre kod siasa mag ng'anyo. Cleopas Oluoch nigi mathoth. Piny Luo chomo kanye? To bende much dongruok nenore Kaluo? Jatend migao mar omenda John Mbadi kane loso gi Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro mar piny omedo siro chenro mago mag dongruok ma ichwalo Kaluo gi sirkal motalie gi jatend piny Kenya William Ruto. Mokwongo dongruok maduong' en pesa nyok dhi e counties magwa to counties me Kenya ka joluo be nigi counties gi. Sani asewacho ka kana achiwo ler ni pesa donje e counties samo winjore. Mano ningo bed ni kelo dongruok kada konyruok ne jothurwa. To ka we mano kanyo wadonjo sama nyo wadhi e Madaraka Day nyo wabedo piny ma atiyo gi teko ma katiba omiya to wawinjore gi jatend piny wadhi wabedo State House gi jotelo ma owuok kuma be ma nitiere pesa mwaketo manyocha na apuodho kata ka bunge pok opuodho mineno yore molosore e Homa Bay Town olosgi gi pesa mag OSA ka bunge pok opuodho bunge nyo opuodho gi achien. To ei dongruogegi, ere kaka japiny nyalo yudo pesa e ofukune? Ng'eyo ni kwaloso yoregi wamiyo ohala bedo mayot. Chirni, king'iyo chirni mwaloso, almost every county nigi chirni kata 18. King'iyo dho nembe, sani Muhuru Bay nitie $400,000 mwasepuodho ne Kenya Ports Authority mondo los kanyo paya. Meli sani ochiegni rumo. Magi biro miyo joge wa tich. Nikech mano yo ma pesa nyalo donjogo e mfuko. Onge yo machielo ma pesa biro donjogo e mfuko jowa ka ok okadho kuom yore mag manyo nweng'o kaluwore gi lwasi maber mwaketo ne jothurwa. Mbadi olero ni piny Luo nyaka sani go kwan mar yudo telo maduong' e higni mabiro to ok e ndara. En ni nyaka wago kwan nikech siasa ka en go kwan. Onge political party ma en NGO. Political parties ok gin NGOs, ok wan civil society pressure groups. Ma wasike street, ma ne wa demonstrate. Street wadhiye mana ka there is need ni koro wadhiye street. But sani ji osechako pango 2032. Oganda watu pod wuoye 2027. Nyaka wagik okang' mar koro kawo decision. John Mbadi bende olero ni jopiny onego bed gi horuok e kinde ma girito neno much dongruok e gwenge. To gigi jowa paro ni gigi gachiel ni. No ningo be ni gigi osetimore temo rumo ok nyalre gigi biro kawo muda. Wachako gi yore gi kochaki biro tigo higa 3 mondo girum. Rice farming ni biro kawo budget moko 2 mondo wachop kama wadwa ni wachopie. So jowa obed gi horuok to jowa obed gi focus. Mondo dongruok ochop kare, somo en gino maber. Somo itayo gi jopuonj. Jopuonj gi ni kod penjo kotenore gi orak margi ahinya mago mag JS manyaka sani neno ni sirkal ojwang'ogi. Orak ni ibiro mede karang'o? Sirkal okawo policy ni JSS teachers tiyo higni 2 as interns. After 2 years they are converted to P&P. So jowa ma JSS teachers the 20,000 osetiyo for 1 year. Ibi medge contract of another 1 year. Jatend migao mar omenda John Mbadi lero ni kata obedo ni much dongruok nyalo kawo kinde kapok ochak winje. Ojiwo joluo mondo omiyo oikre neno lokruoge madongruoge ma ochak Kaluo biro kelo. Cleopas Oluoch, Ramogi TV.